Ai, ne koro magjuang mago weche mag siasa koro kanyo warangane mamoko kamero kanyo ni piny owacho kokalo migawo mar pur kod pith oyango ni kwan jopur makawo mbolea kowuok e dero mag NCPB omedore gino manyiso riyo mano mag jopur kata magintiere godo e medo yuto magi. Jatend migawo mochung'ne weche mag pur pacho kae Mutahi Kagwe wacho ni loche 200 sani chwalo mbolea e sto mag NCPB mano mar neno ni rem okobedoe. Otieno Daniel Mioler. Kalore gi jatend migawo mar pur kod pith Mutahi Kagwe, kwan gunde mag mbolea ma ikawo gi jopur pile ka pile oe gunde 180 e bwo chenro mar piny owacho mar chiwo mbolea ma nengogi ogonyore ne jopur. Kamoyo jopur milion 5.9 osendikore e mbui mating'o nonro mag pur pacho ka KIAMIS, gino manyiso medruok e riyo mar jopur madwaro mbolea kopim gi kinde mokalo. Kaka yo mar dino fuok mosenenore kalore gi kwan jopur momedore madwaro mbolea, piny owacho olando ni ojiwo chenro mar chwalo mbolea e dero mag NCPB kasani nitiere loche moeo 200 machwalo mbolea e dechego pacho ka. E seche matan moko mag mbolea biro kalo e nam chumbi. Kagwe koro chiwo chik ne NCPB mondo mi ochak timo ikruok ne biro tuoyo cham ma oka e puothe kaka oduma to kod ngano, ka bendo jiwo jopur mondo mi oti gi yath mar Aflasafe ma yudore e dukni ma opuodhi gi Kalro, yath ma oyangi ni konyo e geng'o kethruok mag cham ahinya oduma to kod njugu. Piny owacho koro singo mar siro jopur kendo bero sekta mar pur kaka yo mar gero uchumi ma pacho ka kokalo kuom keto chiemo moromo ka gitiyo kanyachiel gi jokanyo e sekta no. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.